ote machok ma en ariyo adek auchiel nono. Wachako gi wach kuyo kuma mor mar arus kawuono lokore liel ne familia moko tok auchiel kuom ji 11 wito ngimagi tok lwar kisima kuma ne gidhie nyombo. Joma moko pod medo yudo thieth masirano manotimore e gweng' ma Kihunguro maidore Ruiru e kaunti ma Kiambu. Sa 5 mar okinyi makawuono, odiochieng' mane nigi mor kod geno mar wako joma moko e familia olokore liel e gweng' ma Kihunguro, kaunti ma Kiambu. Ilikuwa tusherehekee sherehe ya harusi, hasa imerudi imekuwa matanga, hasa ni huzuni kali sana. Jogo mane dhi nyombo nochopo e dalane gi wer kod miel e wi kisima mane oum kod kidi. Ne ging'eyo ni masira biro. Kaka ne gimedo miel kod kwan ji mane medo idhe wi kisima, nomiyo kisima sienyore kendo ji 17 lwar ei pi. Tulisikia watu wakipiga nduru, kashindwa nini naendelea. Sio tukaingilia, tukapata ni hiyo mambo imetendeka. Hiyo tanka haikuwa imejengwa mzuri, hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kama wale wenye walikuwa wamesimama pale juu hawakuwa wanajua hii hajajengwa mzuri na wanaweza kusimama pale juu. So venye walisimama ikaporomoka, wote wakazama ndani. Chenro mar reso gino chakore mapiyo ka josim mach kod obila mar Ruiru nonyalo reso ji 11 kanyo. Kata kamanero, nyathi manyako to noyud kowito ngimane ka mine mamoko 5 owito ngimagi ka giyudo thieth. Tulifika pale, tukajaribu kuokoa, maji ikakuwa mingi, tukaanza kuchota na ndoo. Tukapunguza mpaka venye ilipungua, nikashuka ndani. Nilitoa mama mmoja kama amekufa na mtoto. Komanda mar obila ma Kiambu Muchangi Kioi owacho ni joma nowito ngimagi notho kaluwore kod gado pi. I've confirmed that the total number of the ones who entered into the bow are 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them, we have 5 females and 1 child who was aged 16 years. The physical planner and the planning team, so that they can come and see the materials, the way the bow was prepared, whether it was prepared in the correct way or they followed the proper procedure or it was not a procedure. Otherwise, the investigation are ongoing, and I'm very sure we shall come out with a person to blame so that we can do prosecution. Kaluwore kod joneno, maromo ji 30 ne ni kanyakla e nyasino e kinde mane masira otimore. Wale watu ambao walikuwa wamekuja pale kusherekea ili watoe msichana ndani ya nyumba kwa furaha, wakao wako na uzito. Ni kama hapo mahali hapakuwa pametengenezwa vizuri na kukabomoka, wakaanguka ndani watu 20.